Ber kuom joma oseyier ofis gi kura achiel nogoni minyisogi ni mae ema biro lokonu telo mudwaro. Dibed ni IEBC nigi ting' mapek mar puonjo ji ng'eyo teko mar kura gi ber mar kura? Koso ka jowagunda nowacho ni seeing is believing, gineno gi wang'gi gima timore. Koro wacho ni chal ka nono. Wachake gi juma mokalo nowacho ni achiel kuom ting' ma IEBC nigo ma iketo nega nyaka budget en puonjo jopiny. Nyiso jopiny ni onego wakaw ombulu, ombulu ni kwasekawe to watime nade. Mano ting' ma gin go. Kendo ang'e ni sani ne go kwan mar gibiro tiyo gi gimoro bilion 2 gi wiye e chenro mar tiego jopiny kata miyo jopiny puonj. To kopogore gi mano, Mano kata, mano pesa ma nyaka gitigo e continuous voter registration kata ji okawe matin nade to pesa no nyaka wach ni ne watiyo kode kata odhi ofuku ji ne watiyo kode. To To gin osuru mijuogo mana jowa matindo gi podi gi jo Kenya mamoko. To awinjo ka jotelo moko bende ne temo dok ne IEBC kawacho ni dibed ni omenda ma itiyogo moket tenge ne chenro mar puonjo jopiny bende nok. Kanyo be inyalo wacho ni en adier, pesa nyalo bedo manok nikech kata mondo mi ichiw lendo king'iyo kuonde mag fwambo gi, ute madito mag fwambo. Lendo nengo ne ok tin e ruok. Muya mineno ma ji nigo oko.